Jopiny kama gintiere kane waloso ka ka wachako iwacho ni jopiny moko mor, moko ok omor. Mano e chal mar wach mantie e ground koso iyudo mopogore? Cleophas, mano e chal wach mantie e ground. Kata kibi neno sample motim gi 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 Royal, gi, gi Royal Media Services e golo pach ji kaka ji o-react gi wach mar handshake motimore between Ruto gi Raila. A good number of people, a good number of people oppose it. And I don't know anga biro rumo when, but inya neno ni mostly nitie a bit of a slight excitement koa korwa Kaluo Nyanza. To maybe mabe mano achiel kuom gima achako amedo godo ng'eni mosruok mar josiasa kata maybe josiasa kobiro kanyakla, in most cases an awacho ni mar ka ji owacho, if it is for the benefit mar wananchi ma piny mwalo kucho, to gino kik obed ni mar jotelo kende. Inya neno, for example, 20 to 2018 kane otim handshake between Uhuru and Raila, nitiere no, people we embraced him mana kaka sani wa embrace Ruto bende. He came, notimo some development, yes, we can see them even till up to now, but kane a new regime came, but this thing I'm likely lucky to happen to us again. Ka a new regime came, those projects stalled. And in fact, there are some which are being exposed, even some other people. Nitie mano dhi obedo stalled, pesa dhi obedo diverted. Koro ng'eni these are just politics. There are some mano obedo launched, but pok obedo completed. Koro mano, mana gige mana plastic, just to make people happy ni things are moving on well. Lakini generally speaking, Cleophas, ji ok omor. I don't know how kaka Raila dhi make ways out of this, but even from Kaluo Nyanza itself, kik one ada kono ji ni kik ubed excited much. We let us work hard together mondo mi at least maybe for the next government, mano should be our main aim again. To ok wan ok ni nang'o ni maybe we try to be political, I mean, watim divisive politics, but we try it best possible. Kata ka wantie sirikal ni, even the next government, kik wabed opposition, because gima dhi notimore 2018 modhi otimore end up 2022 will end up again timore kuodwa ma wa end up ni wa lose even project mas maybe sirikal masani. Ang'eni sani koro ibiserwa, ing'eni sani koro poni ng'ato inyalo nyalo ng'ato nyalo wuo gi yo moro amora mondo at least odonj e box. Koponi ng'ama tiende obam, ikono jaber ragwel bi kawuono, sani piny ber. Koro wa tread carefully, wa approach gini with a lot of keenness. Kata kapo ni jatend kweth mar Azimio kinde mabe awacho ni ogai mar korwa kocha Kaluo Nyanza otelo e timo handshake ni, lakini wang'iyo gini in a very different angle mondo at least coming forward, Cleophas, kik obed achiel kuom jok ma ywak e choka.